Kamoro maitie jera Maduru TV en odiochieng' maber. Kawuono wadwa rango achiel kachiel weche mabende ne loso kod komiti ma manyuanda manoketi mar od bura mabende ne loso weche mag IEBC kaka ginyalo wuok mondo bed kod komison manyien mabiro tayo weche mag yiero kwachopo yiero mar higa manyien. Namba ni malo kanyo ero kadier mar wuoyo kodwa oro ote mari achiel kachiel kuku mar wach kod Anje Fuluma kano e studio. Erokamano kuom biro Musoganda wenyisi gi nyingi mondo wadhi nyime. Namoso jokanyanam numsauru. Yes. Elongan Tom Duku, Audu Gwenya, Wodi Rokokaka, Sia County. Erokamana ya Wodi Nyagera rwaki studio kendo tieno makawuna luongi kaka ng'ama olony kendo e weche mag nonro. Kaka ng'ama osetimo investigations mang'eny in e bodi ni adwa ni mondo wawuok kodi kaka ng'ama olony. Kawuono kadwa wuok kodi kaka jasiasa, adwa mana wuok kodi e yo mabende ilerie e weche mag somo. Wuonya gerni sane to saniere waneno kano ket komiti mabende ne en komiti mar manyuanda kata manoriw jotiene kaachiel kod manoriw Jubilee kod jokod mane loso weche mag IEBC kaka ginyalo wuok. Nyaka saniere kaka wuon Nyager kaka ja Kenya kaka ng'ama olony weche mag timo nonro ineno wach ni rina. Ing'eni Kenya ok en piny manyalo wacho ni ohero dongruok yo mar adiera. Wahero keto gik moko ma seche moko suit the agenda of the day. Yes. To kwarang ni gini to obro timore nadi e ngima makiny. Adiera makende ni ka jo nyocha nitie admission nikech ne nitie gimiluongo na allegation. Yes. Manene an election result was disputed. Gini nodhi nyaka court. Court ne ko make a substantive ruling in a way magi make the ruling. Even though the person manene felt he was wronged, yes, had a big heart and wanted the country to move on, ne could dispute the result. To kirango jo manokelo gini ne gin jo IEBC. Yes. IEBC gi sani gi maduong' manye gi kwayo kanyoso gik moko bet mang'eny kuom gi. Yeah. Nyogi kwayo no migi amnesty. Yes. Mondo kigi bed prosecuted. Ana feel ni jo siasa ma Kenya ohero kelo yo mag pinygi. And gimoso nego nyaka ne wayud independence. Yes. En bedo ni jo siasa when there is a very serious issue gihero kelo gotugo seche duto. Kendo gihero weyo the arms of the law outside. Yeah. To gidwani gidil gino at their own level by virtue ni gin politicians. Gimo gisong'eyo ni they are just there by votes. And if they are there by votes or decide for the country. Yes. Equally, what I would say, it is not wrong for somebody to be given amnesty. But amnesty must come with a process. Morang, bonwang ni, is there admission of guilt or ngani onge makosa? Kech ngamimio makosa, ngamimio amnesty, yes, en ngamo son wangnego makosa, yeah, to yie makosa ne. Kora ka onyalo dwaro gimiluongo pardon. To pardon ngama ni gurusa mar chiwo such kind of a position. Yes. En ngami luongo ni arms of government. One with the Criminal Investigation Department. Yes. A very able and stable authority. They have not told us why IEBC is existing. One, the Director of Public Prosecution, who should equally advise the Attorney General, yeah, who then advise the President. I don't want to say ni the committee manyoti yo maraj. Yeah. But the committee must not rush with their report to make decisions. They can have their decisions, they can have their agreement, but makmanane gik magitimogo nyaka bed subjected to the primary condition at the beginning of this work. Wuonya gera winji kapok wadhi nyime awinjo kae wacho kae ndi wach mar kwayo amnesty ni wacho ni jo IEBC dwaro ni mondo owegi kikawre gi okang' moro amora. Amnesty ni iwacho ni maber ni kikwaye tikwaye ka ong'eni ng'ani en kod makosa mane. Makosa mag jogi eki magi kwa amnesty ni wan be wang'e to gin be ging'e. Mae momiyo awacho okonego bed ni issues mag political pressure. Yes. Make us to interfere with institutions. But onego bed ni equally
amount of evidence Yes. is what makes somebody to exit out of an office. And what of if tomorrow again another body comes in, Yeah. messes up the election, and then they use the same procedure, mar exit. Equally, you will tell me the presidential candidate Manochung 2017 Yeah. will still be eligible to be elected in 2022? It may not be the possible. And will that person not have suffered a condition that probably was not his own making? So we cannot just cow cheek pile nikech wap think no process no favor Yeah. koro obedi gimoro ma is decided. I've said I have no problem with the Gimanyo Committee of Parliament, both the Supreme and the National Assembly team. That is good for the country because by virtue of today they are the leaders. Yes. But they must also be thinking they are leading Kenyans who probably will live beyond their time. And is that kind of a process they want to leave a legacy of this country? I still insist, your IBC must be subjected. You remember when I was here lastly, I told you Nuko Komajo will not help. Let us go for dialogue. Yes. And today I can be counted right. No dialogue has helped us to have a solution. But I'm still insisting, whether the dialogue has put us admitting Nukorogi exit, they must be subjected to a process. Ngamanin Gimomio Nyucha give you before the committee, Yes. the allegations must be booked in the process. An investigation process must start effect. Out of that, eka korojo ma committee go nyalo wacho, out of that jogi no kwayo amnesty. Yeah. And then the amnesty position must also be debated in parliament. Will parliament agree? Ni jogi ong'won ni or kik ng'wongi. Ok nyal bedo ni committee moro fail ni gima gi decide is the right for this country. Yes. Yes. And equally, if it is possible, jogi gin jomo onego bed ni bedo subjected to mwananchi's court. Yes. Koro ka opone ma otimore to apis ma iluongo ni DCI ni mar Director of Criminal Investigations ni en bende en gi thuolo mar timo ne jogi nonro. Yes. Onge gima pod otame. In fact, ka en an jo siasa ma jo Kenya jo maricho. Onge gima otamo bwana ni even picking motamo director to pick this matter where it is. Constitutionally as a right. But he is fearing because jo siasa go mang'eny gi bro chago konen koro wuogi. To donga pale magi institutions magi independent. To ogin independent bwana pok wayonga democracy moparano. Democracy is just en gima yes, ngama probably winjo democracy pinyni. En mana ng'at mineno maduong' no. To ng'ama piny kae to thagre malich en pile ne midie. And that's why ineno ka insist ni Kenya is not made up of the political cream. Iwinjo. Nitie raia manogo kura manok saparo tieno kako kura. My expected change to come. Yes. Sani Kenyans are suffering all over around. Because economically we are not doing very well. Industrialization is failing. So waonge a process. Moro ma jo order gikwe. To jikelo serikal kata leadership mondo mi ngima maber. Ok mondo mi ngima maraj. As at now, if you look at the way things are, most Kenyans are dark in Kenya side. Some of them I do not know how they are making a living. Even you and I know. Nitijo modak beyond their means. How they make that one together, I don't know. Mane momenyano ankaja Kenya moro nyalo ka okarana give no tomato sauce to buki patwange to kete bandage o pedho tamba. Yeah. Jomina mimako jo city as carries every now and again. Yes. Kechosomio ji obedo very dishonest. And for that reason, if this thing came just because somebody else who was earning a lot of money ended up messing a process, my election, probably would have brought this country better than the country we have today, then he cannot just be left away because he has accepted. What is that? They have to tell us why this thing happened.
Unya ger awinji gima dwani mondo penji kendo awinjo ka iwacho ni institutions wan go gieki oseno ka jotend gi mopogore opogore mar ok obed kata mar IBC kende kata mar EACC waneno ka jogi kiko ketgi e tich obed jakom obed commissioners gweko e kinde ka kinde waneno ka ok gitiek tijegi iyudo ka igolo gi tich kapok thuolo oromo to okang' mikawo malong'o bang'e bende ok wane ma nyiso na and because of our politicians iwinjo and because of our politicians one good politics moro ma kako the rule no favor yes to equally that thing is not good for Kenyans. Kara sani kinisu ng'eyo jakom marisi wacho ni nitiere jok ma kotemo kedo gi weche mag mibadhi ka tiwacho ni koro rach kotemo kedo kama to ang'o matimore mane jo miwinjo ka ng'isi ni Kenya ok en piny ma rule of law is taking effect. Ja Kenya, you are as good as your money. To gigi duto no process. Gingima maji nyaka kaw to build this process. And that's why we are saying, if we care to have a good parliament, yes, we should forget about our tribes when we want to discuss about Kenya. Let us be thinking Kenya. Kenya is bigger than everybody else. I don't know whether these people, sometimes they have a process. Equally, nobody knew that Hillary Clinton played a very big role in Obama's election. Yeah. But today, a few days back, when President Obama was thanking Hillary, yeah, you saw Obama almost cried. Obama temo appreciate Gimani Hillary otemane. And now he was giving hand. I've never seen that kind of a process in this country. Yes, if we had good leaders. But your mangenyo kineka, they are not themselves. They think then because of that kind of a leader who is at the top. Yeah. Your mangenyo could cultivate their own journey. They want to move with others. Then you cannot make any good country. You cannot make a good leader. You see, why do you think we are not actually even respecting the rule of law, of even the goods that we have earned? It's because some people think, I won. I cannot move because nganenya kabedi. No! But, either we are agreeing on good virtues of what we are doing, or we are disagreeing. It doesn't mean that, man, you cease to be my tribesman, or you cease to be yourself, or I cease to be myself. No, Jeff. Nzigi kumoko majina kaka opposition. Yocho negi mineno kaka neno ka weche mag campaign otimore mane timore United States. Wacho ni Kenya kaindi okine ka timoro nyalo bedo kod piny ma president chunto wacho ni asitiyo maber gima poka loso ng'ama biro bang'a biro loso. Jowagi ongero kamano. Onge. Yes. And I can tell you equally across the board. Jowagi ongero kamano. Jomineno gi te I would count nobody. If I would say to me, I have some respect for. And Raila, and you can count Jomoso Donkilwete. Jomo Donki are just jokers. Raila, actually, a position, yalo count on some people, mabende, nen kodi at the extreme, he has still accommodated. Yes. Yes. And equally, inyalo kuana Jomoso Donkilwete. Though he must also expect everybody Modongilwete nyaka respect. Yes. He has done his bit. Nitie moko manyasai manyalo gonero kamano. Okochuno nyaka dhano wadi gonero kamano. And that's why I'm equally saying, yes, we are acting as if Kenya nyoido independence. Koro wunya ger gima winji maber. Ni sani yin kaka koro wunya ger kaka ja Kenya kaka ja tim nonro iparo nade sani iri jogi wacho ni giwuok. Iparo ni wana kaka jo Kenya bende gikonyowa koso ineno na. No, work gi is not bad, but nyaka wang'e to giwok nango. Giwok ni kech pressure, manyisa ji demonstrate tu. Kose giwok no makosa gitimo. Yes. To ka gitimo makosa en makosa mane. And how do we shape it up for the future? Yes. Kija winjo kiwacho ne samoro ka commission machino chako biro to gin bende gichagi timo mana timne gichagi wacho ne wambi wawuogi miwa amnesty. Kare wadhi kure. That's where I'm getting worried about. Yes. Wachalo jok makoro duone mawan godo we don't respect the rule of law. And we keep on giving out people money to walk around with. We keep on giving. Kendo wachulo. Wana chiko wacho no ngamo make makosa tangible money should not even be paid his remuneration dues. Joga wacho ne gidwa na chulo. Oknyalre mano kanyo bungo hango. Yes, unless they are joking with us. That one can never happen. People are poor. I had 180 million podwanga wok. Oyomago jwa bwana. Yes. Wanjo chulo suru matendo tendo gwana mwadhinya. Bwani winjo, the truth of the matter is, Jeff,
where this thing, people must stand to be counted. And here is where we want to see whether we have a president or not. Yes. If these people didn't make a mistake, then they must just resign. And if the committee got them with the mistake, yes, they must not demand that they cannot be investigated. There are other Kenyans who worked the early hours, manode go kura. Mokonode go Raila, mokonode go Uhuru. yes, Manogo on Raila go mokobe no thonga. Jonge safaga. To their votes ne manone go konji. Probably Raila had even a good health care management. Some of them have just died carelessly because the hospitals have got no drugs. Probably because there is no food production. yes, Nyoro equally, I was seeing in the TV that Agrovet gave out some seedlings, which are bad. And people are being advised, where the end product, the primary product is not edible for even animal consumption. Don't we have leaders? We don't need carelessness. Magiana Nyalo consider. I agree, the committee has done a good job. yes. But where they are saying that we must give these people a remuneration package, I totally disagree. Yes. Bube documented. Yes. Koraka wa wachunu gikwa Yeah. through the normal process. Marungono. Yes. That committee can now be the advocate. Mana nengato kwa ngene ne ingi makosa oyudi gi makosa mar kwa lugini ikuwa nguono. Kendo kwa nguono ni kapo kwa ngene to makosa. Kendo Ben and the co-chairs are very senior advocates of this country. Yes. Yes. And they must be telling us what that means in law. Awiji werjagero. Kageo de samaro ko keto special committees makamagete wacho ne gin koro nego gi operate okangeo ni in a special way okangeo makoro. Onge joma special. We should not be looking at how to grease things to suit certain means or ways. Let us call a spade a spade. Yes. Yes. This country is bigger than anybody else. We have had great leaders. Molo ektamasani ngatiegi. Yes. Wasonga bedo great leaders. Jikambo Yagiri are still speaking down the line 51 years. Even 40 years and above. J.M. Karaoke. These are people who have made a name. We must not create laws for the sake of it. Yes. Kajogi not makosa, they must be subjected for due process. Wenyagere wachni mugika penji kaka koro bende ya winjo kai wacho ni nitiere dune upogore nitie DCI ma imbende ina chiel kuom ma investigators bende ma isoma mabere wacho ni nyaka wang'eni to chike wan godo to chike nyaka walogi ok ni samaro wacho ni oyo kai ndiwa wambe chike matin wadhi kamato nitiere common mwananchi kaka an gin maka oyudo kata gima kosa moro tiluo kodwa due process koro jitembe de oluma na kodgi. The Criminal Investigation Office, the director, yes, nyaka me this document but look into but measure the threshold, yes, but advise through DPP. But DPP advise the Attorney General, yeah, but Attorney General bid paying go president, but advise gi but president equally do gini back to the two speakers of the assembly. Yes. Mondokoro get discuss is when we can work out. Ingene sane jo wagitimo gini to target election. Kole boro nwango ni gimone go tim malongo be okotim. Again the cry will be back. Yeah. Because right now we are thinking, no, these people have messed. Somebody is thinking I'm going to win. What if tomorrow you lose? Election sometimes is predetermined by God. Jatelen ngama seche mokenya sai mayero. Kakoro gino kobiro kuomi kende chake ketho process. Kama na unyagere ni sana tukoro commission manyien mar IBC ma bende onego kuro bergo ina ko onego bed commission machalo nade ko atieko kinwa loro. Well, ingen Kenya no so keto chike. So chike ge manyaka jo Kenya lo. Wach moro no sani koro chike okonjo ka sani koro committee ma bende ochung wacho ni koro kaka yiero commissioners manyien nitiere achiedh nade. Tok mage gambling magoro kendo kwadwa. And that's why I'm saying the process magolo jogi probably didn't mean well. Yes. Nike jogi bende we wonder ji. If they didn't make a mistake, why are they accepting? Yes. Yes. And what do they think? Do they want to think ne kakinyi Jakoma ne lose election under their carelessness would be happy with them?
or gikian jakom no ben go supporter moro ma cannot be and jo Africa pod gin jo matindo bwana ka en piny ma oko to this thing itself these people cannot even be there tomorrow ka en piny ma oko hey Jeff, there are certain countries where people do not want to listen to nonsense and they cannot allow you to go scot-free. Equally what I'm saying, this thing it must not just be dealt with casually the way these people want to do it. Whether they are exiting or not, it is none of Kenyan business. Kenyans want good laws of this country must be respected. Yes. Erokamano Wunyagera. Winyi maber nwatwa kachiel weche mag wuok mar IBC neno ka Wunyagera mabende jatim nonro wacho ni nyaka wang'e to jogi gi ka giyie ne gikoso makosa en mane to ka giwuok ni okenge mage mikawne gi wan kod duone opogore mabiro chune timo weche mag nonro magi duto wacho ni nyaka walu mondo wang'e to wagik kanye kapok wabedo kod commission manyien mar IBC gone oganda oriti. Nanyalo wacho joka nyanam ma jothuru wa jowinjo wa ang'eni ji mang'eny bende tinde winjo dholuo kake dhom dhom to king'eni sije moko weche mang'eny Jeff bende tek wacho dholuo. Yes. To bende gimi penja ni en gima mako jo Kenya. Yeah. I want to plead with Uganda mawinjowa ni mae to en gima duong' is a national issue. Yes. They must forgive me wacho diero matin to bende mondo ging'ena bende ang'ama dand luo motegno nyaka bende aderi odiero moko matin inge Jeff. Koro gima nyalo wacho jothuru wan wamak piny motegno. Let us be faithful to our God. Waher jotendwa. I want to appreciate gima Migosi Orengo go Craig Morogi nyocha gitimo. Yes. The only thing that I disagree kod ni jogi nyaka bed subjected to the law. Yes. Erokamano. Agoni erokamano ahinya Wunyagera winjo weche mawacho duto joneno mabende winjo maber nyaka chak warare kendo bed kod kinde makare ma Ndolo TV kama indi nen kukumar wacha. Agoni erokamano ahinya.